otele kae kod Senator Mike Nairobi, Edwin Sifuna, jod bura ma Embakasi East Babu Owino, kod jod bura mamoko, nyaka jalup Ogai mar ODM, mano Osotsi, e kind mamoko mantiere kar kae. Tabitha, pogruok machalo kamae, mane ranyisi mar demokrasia, to bende odhi chopo kumoro ma kore wacho ni eno Singapore ma jatend party mari bende koro en lek maduong' ahinya mantiere chaka gi mopogore gi mar Aslacha koro koso Aslacha pod mantiere jochomo kanan ka ji kalo Singapore mondo Cleophas kapok achopo kanyo waduoke chien matin awinjo ka Tom gi jawinjo moro kaendi owacho ni ok wadhi goyo ne onge garanti ni joluo dhi goyo ne Ruto kura 100%. Ruto tine jopiny. Gima dwa wacho kawuono ni an ok achako support Ruto nyoro. Nachako support Ruto chon in 2022. Ma kang'iyo kawuono e pinywa mar Luo Nyanza, maendeleo mantiere kacha gin maendeleo mag national government. Omiyo jowa ma wayiero mondo tinwa ok gitine jopiny. Sani endi projects ma Ruto kelo ema giyiengore. Gin tijgi yen mana party after party, rally after rally. Kang'iyo mabei kuma wuoke. Projects madhi mbele gin projects mane Ruto obiro mo promise wa tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2022. Chieng' no kane Ruto biro mabei, leaders mag ODM te no boycott that function. Koro ado wacho ni wan wabiro goyo ne Ruto kura gi timne gi tich mosetimo ne wan nikech nyaka ne wachak bede Kenya kaendi pok wayudo sirikal mosetiyonwa kaka William Ruto setiyonwa. Mar ariyo ado wacho ni jowa mantiere gi tije madongo dongo sirikal mantiere gi opportunities mondo o empower jowa o empower nyithindwa mag joluo mondo koro wach mar Linda Ground masani koro giwuotho rally after rally nigi Linda Ground ni ji obio Linda Ground automatically kaka ne Tomo wacho cha. Ka wang'iyo for example recently SHA no yiero jotelo miluongo ni county operations manager madhi rito 47 counties. Kawuono CS mar health iluongo ni Adan Duale. Adan Duale no ndiki jo Kenya ma Somali origin 12 out of the 47 people who are appointed 12 of them gin jo Kenya ma Somali origin. PS mar health en jaluo luongo ni Dr. Lunga. Dr. Lunga jaluo mane ntiere out of these 47 people en jaluo achiel kende. Koro kawuono idwa nyiso jaluo ni jo Somali osomo moloyo jaluo. To wan oko wawero tutam wawero broad base wantiere broad base ni wantiere nikech no miwa tich koso wantiere ni joluo wabe wapike broad base ni. Kato jadolo manoloso chako wacho ni ufuona to kore lawo. To wachako yanye. To jok ma yanye gi gin jo mar jobless. Iwinjo. Koro wadwa ni mondo wami William Ruto tich mayot. Jowa mano mi opportunities wawe bedo ni wan joluo wan mwang'eyo ratiro ni yo kang watimo kama to gini dhi timore kama cha ji dhi neno ni watimo marach to jomoko to timo marach to gigero godo thuchegi. Koro kawayo mano kadhi e siasa mar ipenja wach mar ODM leadership mar ODM nitiere team mar Linda Ground nitiere team mar Linda Wananchi. And from where I sit advocate for youthful leadership. Ok wanyal bedo oganda ma lemo dak e bungu riek maloyowa. Nitiere le miluongo ni wolves, akeni wolves en ang'o gi dholuo. Wolves iluongo nang'o gi dholuo. Wabo manyan. Director manyan pita ma wuo. Wolves gi ineno ka giwuotho to jogi matek ma pod nigi nguvu ema bedo mbele. Jok mool lema wolves mool jodongo gi nyithindo bedo chien. To ODM dwa nyiso wan gin aneno ka ne gin Kisumu gi kawo bango gi keto gimiyo kijendo tingo ni wan joluo ka itelo no mana gi jodongo. Jodongo nengo yue to jodongo chiw wisdom from their comfort. Aluoro jaduong Dr. Senator Oburu Odinga miye luor kaka ng'ama ng'ongo. But kama osechope chande kawuono na expect monda ne wuode mosiep na miluongo ni Elijah. Eka nitie mbele kacha kaka ODM party leader ndike choromo. Is about 40. Wuode maduong' chapani is about 50. Gin jomoromo leadership. Koro kawuono kiketo wuongi maduong' mool kacha. Jaduong' ting' moro nogore piny podium. Tibiro blame nga. To ka udo wacho ni leadership mar jomadongo maber.
nyisa countries mar led by 80 plus years old. Wachak gi Uganda bathe ka. Wadhi Paul luonga ni Paul the nini for yeah Cameroon. Beer for Cameroon. Mago jodongo. Koro can we compare Kenya gi countries ma being led gi jodongo? Ka jodongo leadership gi ber. Koro ana kwayo jo ODM ni give me opportunities jo matindo. Leadership machalo party leadership need somebody mantie gi charisma. Idwa nyisa ni kawuono buru nyalo dhi ma mobilize ji. Ma ji kijendo chakre ngo bang' Oburu ni wano Oburu biro koro wan waluwo bang' Dr. Oburu. Jaduong' ma is 84 years old. It's time we give leadership to the young people. To kata kichiwo ne young people moskom ngadi Tabitha. Party structures bende ntiere. Okenge monego bende luwo mondo mi otim gima chalo kamano. Bende kata jotelo matindo bende onego luw structures machalo kamago